Team mar Green Bentos owuok ka joloch e tuke mago mag Auma Nyagoro camp e tielo mokwongo mano bagi lap tuke mano ma Kadiege e ward ma Kibiri kar chuor bura mano ma Karachuonyo county ma Homa Bay. Tuke mane okel mano mar konyo e jiwo talanta mag rowere e gwenge makono. Green Bentos ma bende ne oloyo team mano maro sasa e picha choma kata penalties bang' wuok amodhi gol achiel kuom achiel e dakika mar 90 mar tugo. Tuke mag Auma Nyagoro mane ochan gi jatend migao mano mar omenda e sirkand county ma Homa Bay mano Solomon Obiero kaka patron mare, kendo ne okelo kanyakla timbe aboro mawuok e ward ma Kibiri mane owuok joloch e tuke mano mag adhula mopogore mano bagi ward no. Kako oganda wabede gimoro achiel, kako oganda wabede gimoro ma wanyalo yudo kaka kijende wa yude kar konyruok. Opira ni en wal maduong' malich, ji mang'eny osewuok ka kata mane tournament makoro wagoni. Nitie nyithindo mosebedo identified ka gi timbe madongo kaka Rambe Stars, gi timbe madongo kaka Gor Mahia. To kuonde machal kamagi ma talent wuoke, ok ochuno ni ji te nyaka ti office. Nitiere jomoko ma bende nigi talent mopogore opogore. Koro talent no nyaka wachak anese mana gi e ward ka. Gimiluongo ni talent en gima ber, kendo gima ber ka wanacha talent na e Uganda. Koro gima chalo kama encourage nyithindo momiyo gi gine magin go, jusi magin go, gibiro ginyiso ka. To ka ginyiso gi ka, to miyo gibedo gitegno. Obiro dhi malo kabisa, kendo next year wabiro involve kata teams moko matin ma wuok oko mar Kibiri ward, to kendo wabiro involve team ma oyombo e geno wa tournament be biro tugo e final marwa ma next year. Koro mano plan ma wan godo motegno kabisa. Tournaments game watiyo go to identify talent. Mage kama wanyalo yudo go talent madhi mabor. Ka koro Kibiri ka wan gi players madhi aboro manyocha wan go e county. Mago nyithindo mwasetiyo go talanta hela mano win 5 million Nairobi.